Nyakora Kajwang' Uhuru Kenyatta koro chako yueyo mare mar tich bang' tawo Kenya kuom higni 10. Uhuru nyobedo gi thuolo mar romo gi William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe kaka jatelo manyien mar piny Kenya. E odiochienge mogik e kar jot mare, nochiwo twak mogik ne oganda jo Kenya kaka Sharon Ong'ao leronwa. Uhuru Muigai Kenyatta, jatend piny Kenya mar ang'wen ma sani koro owuok e telo. Kwa sababu ya kazi nzuri na retirement yako. Uhuru ne ohango donjo e kar jot mar jatend piny tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2013. Ne ok owuok e kar jotno nimar ne ochako yier kendo e higa mar 2017. Kata kamano, thuolo mare koro ne orumo kaluwore gi katiba ma pacho ka. Odiochieng' mare mogik mar bedo e kar jodno ne obedo wuok tich tarik 12 dwe mar 9. E odiochienge mare mogikno, ne obedo kod ikruok ma ka gi kacha koriwo koda ka rado gi jatend piny Kenya moyier William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe. Romo ma kamano nyo en mokwongo e kind Uhuru kod Ruto bang' dweche ma ok tin ne 4. Mama Margaret Kenyatta ma en min od Uhuru Kenyatta nyoyudo thuolo bende mar lalore gi mama Rachel Ruto ma en min od William Ruto. Bang' twak e kind Uhuru gi Ruto kuom seche buora, Ruto nyowuok e kar jodno kendo Uhuru Kenyatta ne okawo thuolo mar twak gi jopiny. Twagno ne omenyo okenge ma telo mare osegoyo kendo ne oyango loch manyien madonjo ma otelne gi William Ruto. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our 5th president. Singo mare bende nyo en ni ikruok ni kare mar chiwo telo e yo manyangafu ne William Ruto mana kaka chik dwaro. The doors of State House and the office of the president have been opened to the technical teams from the office of the president-elect so as to facilitate a smooth transition and handover of power. Uhuru bende ne oparo ne oganda ma pacho ka mise mane oketo ei thuolo mar higni 10 chakre ne odonj e telo. My administration, together we have fostered an integrated devolution as a way of life in our country. We have reinforced our educational and technical excellence, and we have also successfully led the nation through the worst global health crisis in over a century. We also turned a number of challenges that we inherited and those that emerged during our tenure into areas of opportunity for a better Kenya. E seche motieko tende, Uhuru bende ne ogoyo erokamano ne jotend migepe kanyakla kod jotije duto te mane tiyo e bwo tende. In my service to you, the people of Kenya, I was supported by a cabinet, principal secretaries, holders of constitutional offices, security agencies, our ambassadors and permanent representatives in all our missions abroad, and indeed by all public servants. But most importantly, you, the people of Kenya, have walked with me each step of the way, cheering me, but also chastising me as the occasion dictated. To you all and to all those who have served with me during my tenure as president, please accept my immense and deep gratitude. Ting' masani ma jatend piny Kenya mar 5 William Ruto nitiere godo en mar riwo wi oganda duto te kanyakla. Koyo makende mane Uhuru Kenyatta ochwalo ne William Ruto. You will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found. Sharon Ong'ao, Ramogi TV,